Oimore nyakoram gajwange no mara enirio makare machigni chendo eno imore en Jumapil mogik madwe mara uchiel tare koda chiko dwe no mara uchiel gana yo koda beach machigni ahinya waiko ni weche manyien koreo koda ga kuo mara omenda mar SHA masani koromio siptende moloyo Pradek koda beach Olori County Makisumu kachiel kod County Mahmabey dute chendo maro imore kapile roko pachela maro tema chop na riade kauchiel nono kabine wantie live e YouTube kacha Ramogi TV tomokongo magetho weche. The body has been taken to Siaya Mogiu, awaiting postmortem. Nonro dhi nyime e winek mar obila e tesendo obila mang'ia e Siaya County ka report lero ni obila moro nochielo jatende gi magina kaeto en bende jowetene olal gi ngimane. Boniface Mwangi Kariuki is confirmed to be brain dead. Boniface Kariuki manyocha obila ochielo gi magina e ng'anyo chuny boma Nairobi obwongo ne otho kako machielo Ian Muhindi manyocha risasi omako thika bende chuny ochot. Wanafikiri kama zamani vile walipora pesa ya NHIF watapora pesa ya SHA. Migao mar thieth oloro siptende ma ok tin ne Pradek jogi oledhi e kwalo omenda ya gucho kumba mar thieth mar SHA. Machigni nyakoram gajwang jaloko en Wilson Ochuka nyinga Lydia Okeo. Obilos chako temo nonro e witho mar obila ariyo mamagina onego e tesendo obila mang'ia kogwen makawuono. Komanda mar obila sub county Magemia la Charles Wafula oyango ni obila moro no chielo nyawade gi magina kaeto en bende obila moko no kawo ngimane. Jafamara Steve Biko chako nwa report no e yo machal kod mae. E laksa pagachiel kogwen mar Jumapindni e tesendo obila mang'ia. Obila mosayang nyinge kaka Martin Mwendwa nomuocho lisasi kendo chielo obila majatende Corporal Chesise e agoge kod okumbone ma otho kanyo. Kalore kod komanda mar obila Magemiala Charles Wafula, obila no mano manre kod bunde kido mar G3 notemo ringo ndamo mano kochiko skun nyiri mang'ia. Bang' nek makamano to kata kamano obila wetene norakore kode kendo tieko ngimane en bende. This officer had ran Pasak and he shot the corporal before he escaped. So that's why he ran almost a kilometer to where he had been found, and that's a place where he was subdued by the officers who responded after the shootout. Wafula omedo ni ringre ariyogo osechwal kar kano ringre ma Siaya County ka iritimne gi bero e kinde manonro to dhi nyime. So far, both the bodies have been taken to Siaya Mogiu, awaiting postmortem, and the matter is being investigated. Nonro ma oiu lieko ni dibe ni obila ariyogo ne nigi gwandruok e kindegi. Ka report mar obila bende lieko ni dibe ni obila no ne nigi dang'ni mag paro. Tendo obila okwayo jopiny mondo obed gi horuok ka nonro dhi nyime wi nek makamano. Members of the public to be a bit calm over this incident, because as I said earlier, we are conducting investigation. So just be calm and wait for the outcome of investigation. We don't want people to go around with a lot of rumors around concerning the incident. So kindly give us time, then we reveal what transpired. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Boniface Mwangi Kariuki rawera mayande obilo chielo gi magina chuny boma Nairobi e kinde ng'anyo matarika 17 dwe ne oyango ni obwongo ne osetho. Lakteche ma Kenyatta olero ni familia mare ni obwongo Kariuki osetho gino makoro kelo kihondko ne anyuolano. Matimore kinde manyuola marawera machielo manyinge Ian Muhini mayande obilo chielo kod magina e kinde ng'anyo matich adek jomokalo bende koro ywago ratiro bang' wuodgi wito ngimane e kathieth mathika. Cynthia Onyango ntiere kod ler. Rumbi mar kuyo kod lit medo kwako anyuola ma opogore pachoka bang' ng'anyo ma tarik 17 kod tarik 25 dweni weyo adhonde ma ok changi makoro we anyuola rowere moko ariyo kod lit makende. Anyuola mar Boniface Mwangi rawera mayande tipo mar wang' dede omako e kinde ng'anyo mar sundo sirikal e winek Albert Ojwang matarik 17 dweni e boma Nairobi ka obila chielo kod magina sani ogik tung' bang' lakteche mag osiptal ma Kenyatta nyiso anyuola mare ni obwongo ne osetho. Emily Wanjira, jaloso elo anyola Boniface Mwangi,
lero kaka ne giyudo ote kowuok kuom tend osiptal mar Kenyatta kama Boniface osebedo ka yudo e thieth moyiedhi mar jogo mangima gi ng'aw. We received a call at around midnight. It was at around 12:47 midnight from the hospital itself. They needed to have a brief with us, and we have already received the brief. We have been told what is happening, and the reality of the things, what is happening is that Boniface Mwangi Kariuki is confirmed to be brain dead. Kalore kod oteni, anyuola mar Boniface Mwangi oyudore akik yore, kalore ni obwongo Boniface kende ema osetho, to moko kuom fuoni mag dende kaka chunye to pod gwecho. Ranyisi mar ngima Boniface koro we lwet Nyasaye, kata kamano anyuola mare kata lakteche onge kod thuolo mar wuodho masinde ma osebedo kamiye muya, kalore ni en ataro mar chik mar katiba ma pacho ka. Legally in Kenya, there is no that permission of switching off the life support machine. He is still under the life support machine, but tumekonfirmiwa sahi ya kwamba he is now brain dead. So juu Kenya haijakubalisha ati machine inaweza zima ama anything, tumeambiwa we wait for the fate. Anyuola mar Boniface Mwangi wacho ni gie sani gidong kod gowi makore lach madwarore mondo gichul osiptal ma Kenyatta ewi thieth ma Boniface osebedo kayudo kanyakonchiel. Bende giwacho ni gidwaro ratiro ne wuodgi. The hospital bill now is quite higher. We are at 3 point something now. So we are praying and hoping now for the well wishes. The only thing we are requesting is justice for Boniface Mwangi Kariuki. E kinde ma anyuola mar Boniface pod ywak, anyuola mar Ian Muhini, rawera ma jahigni 33 mawuok Waituwa Kahaini e kaunti ma Murang'a, bende ywago ratiro ema giwacho ni wuodgi obila ogoyo kod lisasi e wiye kendo nego e kinde ng'anyo ma tich adek juma mokalo. Alikuwa kwa rooftop, hapo ndio alipatana na risasi na apelekwa hospitali. Finally walifika Avenue Hospital Thika, na mimi nikapigiwa simu wakaniambia mtoto wangu ameshutiwa. Nikawauliza kama alikuwa kwa maandamano, wakaniambia pana. Owadgi Ian George Muhini masani odong' nyathi achiel kende mar Wanjeko paro kinde kod owadgi kagitindo nyaka chop dakika mogik tich ang'wen juma mokalo e osiptal. Tulipata risasi ilimpata kwa kichwa, na baada ya daktari kuangalia na CT scan kufanywa, ilionekana iko pali sensitive sana. Anyuola mar Ian Muhini maringre mare ogen timne bero e katimo bero ma Kenyatta bende ywago ratiro ne Ian kod jogo duto manonegi kod mago manoyudo hinyruok e kinde ng'anyo mar tich adek juma mokalo. Tunagoja kwanza postmortem ifanywe kesho. After the postmortem, tunasema justice must prevail. It's very painful. I just want justice, na siwezi taka mzazi mwingine apitie ile machungu mimi napitia sahi. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Ogai mar ODM Raila Amolo Odinga oseonek ma osebedo katimore e pacho kae, nyato nek mar moko kuom rawere manowuok oko ne ng'anyo manobagi e pacho kae juma mokalo. Ne rapar rawere manowito ngimagi lwet obila higa mokalo. Nowuoyo e kinde manoyore nyasi malamo manobagi e kanisa ma ACK Bondo e kaunti ma Siaya. Nyasi ma bende ne osidhe min ode Mama Aida Odinga kaka kanon e kanisa no ma Bondo. Odinga kwa oganda jo Kenya mondo oluw chik pono ni oyud ng'ato gi ketho moloyo kawo ngimane. Bende oseotime maundu makweth moko timo e kindego mag ng'anyo. You have witnessed a lot of bloodshed in the country recently. Children, people who went out to demonstrate, some of them died. Some of them died, some of them shot by the police officers. Because they are criminals who came out to do deliberate destruction of property. Those ones we could condemn in the strongest terms possible. But the same breath, we must also censor the police. The police should never ever shoot to kill. Police have no license to kill human beings. If somebody has committed a crime, arrest that person and take him before a court of law, charge him. And therefore, we condole with those people who have lost their loved ones. But at the same time, we condemn the criminals
who deliberately went to destroy people's properties. We need a national convention to talk about the way forward, the Kenya we want. That's what is going to solve all the problems that we have in the country today. Jagoro mungi ore migao marita Dr. Raymond Omolo ogolo siem ne josiasa masiaora were kinde ng'anyo mondo mi oketh mwandu e boma. Omolo koni sirikal ok bi mbalo wang' ne jonjore manyocha oketho mwandu mag johala kendo sani obila setogi mondo mi okawnegi okang' mar chik nolose kanisa ma Mathare North SDA e kinde romo mane okelo kanyakla jotelo mopogore opogore kama oting'o gavana ma Nairobi Johnson Sakaja, jatend kweth mane ok od bura Junet Mohamed kod jod bura mamoko. Jotelo go dwaro mondo mi obila omak jatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua ka koro gitude kod siaora were ne tulo ma pacho kae. Sasa hii watu wana-incite watu na wanatembea tunalia tao. Hii serikali gani hii jameni bana? Shika watu. Kamata watu wakule ugali ndani vile sisi tulikula. Shika watu. Hata Gachagua ashikwe. Hakuna kuogopa mtu. Hata ukiimba tam ni ngapi? Hata iwe tu tam moja ni miaka 5. Si katikati, aishi katikati. Na viongozi waliochaguliwa na wananchi wafanye kazi yao. Nataka niombe viongozi tusichukue hiyo nafasi na madaraka tumepewa na wananchi kuchochea wananchi na kusababisha maafa na kuharibu mali ya watu. Tutafanya vyovyote itakavyo kupitia sheria to make sure that every criminal individual who participated, we will follow the law and we will hold you to account. We believe in democracy and the right to demonstrate. Sinoyo, but democracy is not chaos. Democracy is not violence. Democracy is not anarchy. Ogama don bura ma DCP Rigathi Gachagua koro seo piny owacho mokoni tiyo gi teko mathoth e thiro jong'anyo mapacho kae. Kamachielo mane en jatend migao mar rito kwe Dr. Fred Matiang'i okwayo jotelo mondo mi obed kod twak kaka yudwaro duoko mar midhiero mokwako piny Kenya. Matiang'i okone sirikal mondo we biwose kuom kweth maketo sirikal tesre. You don't need a PhD from Harvard to know we are headed in the wrong direction. You can see it is written all over the place. And in saying so, we are saying this is a patriotic moment. It's a moment for all of us to cross ranks. Wacha tuweke kando hata hiyo mambo ingine yote, siasa nini. We're talking about uchaguzi is 25 or 26 months away. Our country must survive first and we must be a stable nation before we get there. So let us not even stop talking about those businesses, about elections and stuff like that. Focus on the stability of the country, the welfare of our children. Tuongee sisi wote pamoja. I don't understand why this is it's so difficult. And then when a problem has happened, you know, accepting that we have a challenge does not make you less important, does not take away the power of your office. Nimeona jana Kisii wanasema one term. Nimeona Taita Taveta wanasema one term. Hizo nasikia polisi ilichomwa Kikuyu. Ni uongo. Huka nataka police station. You have nothing, you have no gun, polisi wako pale kuna bunduki. Ati namesekana ati watu wameingia polisi, ati wamechoma police station wameenda hao. County ma Kisumu hotel Loedi mar Kwala Gulu mar okumba mar thieth mar SHA man kaluwore gi migao mar thieth makoro ogoyo marafuku thieth ka itiyo kod okumba mar SHA e ute thieth ma ok tin e 30 counties mopogore opogore kamore Kisumu kod Homa Bay. Kaka jutho moni lero no moko kuom oledhi ma ute thieth tiyo godo e kwalo SHA oriwo kawo jatuo madok pacho kendo loko boke mag thieth ne gin jotuo wanende osiptal ka bende chuno jotuo ma ok winjo bende rwake ward manindo mondo mi odag kuom ndalo ka koro giwuondore ni ok nyal thiedhgi ma gidog pacho. Nyaka sani maromo siling $100,000 oselal mibadhi ma kamano. Higa pok orumo nyaka ne nyuol nyathi manyien kowuok kuom okumba mar thieth machon mar NHIF nyaka e okumba mar thieth manyien mar SHA. Ne en lokruok mane owinjo ler it ji e wi mane otisi kaka mibadhi mane okwako okumba machon mar NHIF. Kata kamano nyaka sani yangore ni piny owacho osewito ma ok tin ne $100,000 e oledhi ma ute thieth osebedo ka odonjie kendo ma gitiyogo e kwalo okumba manyien mar SHA. Wach ma jatend migao mar thieth Aden Duale mane loso e kaunti ma Kisumu okwedo ni ok bitimore ka oneno. Lakini leo mimi natoa onyo
Leo asubuhi nimefunga hospitali 31 ya kibinafsi ambayo wanafikiri kama zamani vile walipora pesa ya NHIF watapora pesa ya SHA. Wanafanya double claims. Kaluwore kod maling'ling mawuok kuom migawo mar thieth, ute thieth mawuok e counties kama oriwo Kisumu, Bungoma, Busia, Kilifi, Mandera, Kajiado, Wajir kod Homa Bay, mibadhi ni okwako. Kaunti ma Kisumu kende oting'o ute thieth 7 ma omara ratiro mar chiwo thieth ka gitiyo kod okuma mar thieth mar SHA. Nimefunga hospitali hapa Kisumu, mutasikia karibu 7 leo asubuhi. Nimefunga Bungoma, nimefunga Busia, nimefunga Nairobi, nimefunga Kilifi, nimefunga Mandera, nimefunga Wajir, nimefunga Kajiado, hospitali 35. Thoth ute thieth gi loko oboke mag thieth mag jotuo madok pacho kata outpatient claims, kendo chwalo otesegi kaka jotuo ma orwaki mar nindo e osiptal. Gichuno bende jochiw thieth mondo orwak jotuo ma ok owinjo rwak mar nindo e osiptal, ka jochiw thieth bende riwore oledhini, bende jotuo mabandia kata ghost patients ithiedho e ute thieth go. Kama wewe ni Mkenya na utumiwe na health facility ili wapore pesa ya SHA, kesho Monday, I am sending a number of files of health facilities to the DCI. Jatend migawo mar thieth Aden Duale oyango ni osetudore kod obila mag okwach kich mondo mi ochak timo nonro kendo ji ma oyud ka odhi ataro kama oriwo jotuo, lakteche kod weg osiptal biro yudo kuma owinjore. Judith Omondi, Ramogi TV. Riwruok jower mawuok e kanisa dwen maluongore ni Vocals of Praise e bwo chenro motisi ni Sing to Save no bago wuoth e chuny boma Nairobi mar chiwo puonj ne jopiny ewi tuo mar kansa gi agete mar choko omenda mar siling milion 11 mabiro dhi ne thieth mar jotuo kansa e Thurka. Jalup ogae mar obila Gilbert Masengeli elo jagoro mongiore migawo mar ita Dr. Raymond Omolo manotelo ne chenro no. Chenro mag thieth e kanisa dwen e pacho ka Laktar John Okelo e kind jotelo mamoko oyango ni nitie dwaro mondo mi jopiny ong'e ber yango tuo no chon kapok olandore kendo chiwo sir kod jip ne jotuo kansa. Chenro ma kama oyangi ni en mana mar ikruok ne chenro mar thieth manono ne oganda mar riwruogno bago dwe mar 10 higani. Gengo kansa yot moe thiedho kansa. To gimomiyo Seventh Day Adventist wuok oko mondo kawuono mondo watim gimuneno watimo ni en ni wadwa ni mondo ji obed aware, ji ong'e ni kansa inyal geng'. To inyal geng'e mana kidhi e osiptal. To idhi e osiptal chon, inyal pimi, inyal timni gik moko mang'eny, inyisi ni dendi ber, kata waneno gik moko manyalo nyiso ni in at risk. An survivor mar kansa. Nayudo kansa 2022 to asebedo katimo treatment are 2022 no nyaka sani pod adhi mbele gi treatment to koro amora ahinya mar biro ka VOP osebedo koda, osewuotho koda nyaka nachak thiethna mar kansa. Event ni opango mondo konywa mondo wa realize kata wa raise 11 million mondo konywa e program mabiro dwe mar 10 iluongo ni medical camp which is coming in the month of October. Nitie jok ma tuo ni chando to gionge go uwezo, gin gi uwezo matin, koro pesa mabiro nwang'o biro konyogi. As today, I will urge that we be very sensitized and be very aware of our lifestyle, because it's a lifestyle disease that causes this death. We as the security officers, security is our focus. And safety of each and everyone is our responsibility. And this being one of them, we'll be having a healthy nation with better people to serve the nation.
Daka na pago chiko bang sadek manotino nyakoro mga juangero kamana hinya kuom ketera mogitivyo dhia makauono aneno ote mar jakom Gideon Midega nyakwador ka wuodo yomo gango wacho ni entie Kisumu kaeto wacho kanyo no wuoro kaka oganda matindo tho e pacho kae. Pastor George mar Full Gospel Glow Church Homa Bay wacho ni entie kodwa chendo dhia makauono gi lamo mana e piny Kenya kacha gi Pastor Elizabeth gin kanyo bende gi Toma Kugi wacho ni gintie kodwa chendro nendo bende ote kanyo mara Mandela Oniala wacho no se chopo kaka pile weche gi chopo ne eyo makare. Okela Luoch Jakiranda wacho ni weche gi chopo ne kendo pako obila ma Kenya dwaro ocho kabisa. Wacho ni news mora mora opongi wacho bila Nyasaye mondo konye piny Kenya. Obila Shemotho wacho kacha ni entiere kodolo weche gi achiel kachiel wacho ni Matiang'i wek wuondo ganda jo Kenya na en jatend arita rawere nyaka uogo kendo bed jok maber. Wacho ni marariya Gucha ne ripodo ja general wacho ni some percentage donje ofuk jigiwegi en okang' mane ma sirikal osekaya wachne. Wacho ni Kenya tuo kendo wacho kanyo ni modong' matin moganda podi ya kwe pacho kae mano kanyo bila Shemotho. Seto Dhiambo wacho ni en Jarusinga kaeto wacho ni entiere kodwa e chenro kachiel gi Okea Ruth gine stage milongo ne Miwa kaeto wacho ni ratich joma nonegi mondo mi oyud negi kaeto jotelo machwalo mach mondo mi okwer kendo okwer mos. Haya mano Jarusinga wacho kamano. Endo bende ote kanyo mwa Mwalimu Jael gi Mwalimu Bernard gintiere Migori gi mora hinya gi chendo ni maro imore gin bende kaeto haneno ote kanyo wacho ni en Peter Hoya Migori pinyo rumo bila negore kendgi wach malita hinya wacho ni waket piny Kenya he lamo. Karobe wani weche tek kamano wacho ni kanyo ni walama ne piny Kenya eyo makara. Neno bende kanyo ote mar Faith Mzomo Mwalimu kantie Malinde wacho ni Ramogi loud and clear. Benta Charles wacho ni entie Karen mamake Sharman Tiro Yugis nano Dan Kanotieno kantiere kodwa chendo bende Samuel Oyugi kaeto Awala Junior kantiere Orphanage Madirubi. No kanyo ka Dave Tom to wacho ni Matiang'i to was Dan Ruto mana kako ndike oyo matenya koronga jong maen hoimore kikidhi mabor. In the kitchen, what do we bring? Break a cubicle string, flavor on a string, pull it, tear it, crumble it, let the fresh flavors all get in, make it bit more tasty, value more healthy. Reiko Cubes could string my bestie. Reiko Cubes ming'eyo cha mandhadho mare miyo chiembi medo bedo mamit moloyo. Sani koro nitie paket manyien. Yud mari e duka kata supermarket mantie machiegni kodi kawuono. Viusasa brings you Ahadi. Hans and often returns home, but the truth he's hiding could destroy everything. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Will he inherit the riches or face a bitter reality? Anatokea mtu pasipojulikana, anakabidhiwa hiyo ofisi. Huu sio usia baba. Visit viusasa.com today and enjoy exclusive dramas. Chuny boma ma Nairobi machiegni gi Naromoro kokale gode koda ore kendo mol e gwenge duto ma pacho ka. Okinyi kokinyi wayango ni kaka piny oru ma en rupe kama wami nonro to kod chal mar fwambo wa encourage conversation wamenyo ni weche mamako ngimani. Job restructuring kata state restructuring ok promise ni kiwito tich ka tediro tich ka kendo in gi duola e mbaka oromo watudre gi reporter marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii. Wabedo gi twak kachiel koda ka jolony weche mopogore opogore. No wamiyo parliament a lot of authority. To authority no gitiyogo mana mondo konygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny kod Mbaka Oromo. Wuok tich nyaka tich abich chakre sa 12 okinyi nyaka sa 5 onyango e Ramogi TV. In the kitchen, what do we bring? Break a cubicle string, flavor
cha mandhadhu mare miyo chiembi medo bedo mamit moloyo. Sani koro nitie paket manyien. Yud mari e duka kata supermarket mantie machiegni kodi kawuono. Machiegni kendo nyakwar Mgajwang' chenro enoimore wadhi mbele gi weche manyien. Thoth skunde medo keto riekni e chwalo nyime lai mar somo mar CBC e skunde gi ka koro gimiyo jopuonjre thuolo mar yudo lony e tije mag lwedo kod somo jopuonjre riekni ma geto konyogi e ngimagi mabiro bang' tieko sombgi. Kaka Liabich lero, somo mar CBC osebedo gi midhiero ne thoth skunde kama moko to ramo ni nyaka gimany yore mamoko mag chope kare. Owinje siganane. Kokale bang' migawo mar somo kete tim lai mar somo mar competency based curriculum CBC, skunde osebedo ka tiyo gi lai manyien mar somo no e neno ni jopuonjre yudo lony kod riekni mopogore manyalo konyogi e ngimagi bang' ka gisetieko chenro mag somo. Thoth skunde ni kod chenro mag keto ne jopuonjre mag somo lony kod tije lwedo mopogore kendo miyo jopuonjre bedo kod lony matut ma opogore gi rieko ma giyudo e buk. E skund ji giwegi Malasale boma ma Homa Bay, jopuonjre matimo home science ni kod thuolo mar somo kendo tedo chiemo mopogore kendo mamiyo mijing'o jopuonjre mane kod dwaro mar donjo sekta mar magawa kod rwako welo tok ka gisetieko sombgi. This help us to learn how to cook. In future we can know how to cook, and if we want to be a chef we can be when we have already started learning earlier. When I grow up I can cook, I can be a chef, I can cook for my kids nice food. It's helping me so that I can know how to cook. When I grow up, I can cook for myself. And right now we are just doing the practicals of what we learn in class. So we can help our parents cook food at home by doing this, and it makes our parents very happy. Ka indi jopuonjre gi yudo thuolo moro ka moro mar somo kendo ng'eyo kaka itedo kit chiemo mopogore. Ka tend skunde ne wacho ni en achiel kuom chenro mag CBC mag timo mar neno ni jopuonjre manyalo bedo kod talanta mar tedo ochako ka pod gitindo e kinde mag gin e skul. This is part of home science, so it's only that now in class they do the theory part of it, but this is now the practical part of it. Then you find that this is helpful to them in that they are able to absorb more. So they get more knowledge from this, and also they put their creativity and everything into practice. Also want to grow talents, because food is something that everybody has to eat. And in this industry, if they can grow their talents, in future they may end up becoming great chefs, or they may work in the industry related to hospitality. Jopuonjre gi kitiyogo gin mago ma bende oketho alwora kendo mamiyo gi thuolo mar ng'iyo ber mar rito alwora. Jogo ma osebedo ka jiwo tedo kod gigo moketho alwora e kaunti ni wacho ni dwaro margi en neno ni jopuonjre skunde mopogore obedo kod ng'iyo ber mar rito alwora. Be skunde wachako puonjo nyithindo wa matindo kaka gin be ginyalo somo tedo gi gik tedo maler maonge iro mondo gichak ng'eyo kapod gitindo ni tedo kena yien gi maka. Nitie yore mag tedo manyien manyasani makonyo ngimagi kendo nyisogi kaka ginyalo tedo, kata ka gidok dala ginyalo nyiso jonyuol, ginyalo nyiso nyithindo moko be gik magipuonjre gi yore magipuonjre godo tedo e yo maler manyasani. We are currently at LaSalle, Homa Bay, and we came to replace the use of firewood and charcoal that was currently being used by the school to now utilizing a 100-liter institutional electric pressure cooker, which is the first of its kind and made in Kenya. Liabich, Ramogi TV, Homa Bay. Nyole kaunti ma Migori dwaro mondo mi piny owacho ket nengo mar somo bed mayot ne jonyuol ka koro giywak ni nitiere nyithindo mathoth ma pod bedo kod pek e yudo somo e kaunti ma Migori nikech nengo mamalo mar somo. Jonyuol go ne lose kinde romo gi riwruok mar Lawi Jaoko Foundation ma ochiwore mar siro somb jopuonjre nyateke. Jafo marwa Jojum ne giler kwa kaunti ma Migori. Kata bedi yudo somo enda tro mar nyathi ka nyathi e piny Kenya pod nitiere kwan jopuonje mathoth ma yudo pek e yudo somo ka moko bende kowe skul gi e kore nikech nengo malo mar somo e pacho kae. Moko kuom jonyuol magwego mag nyatike ma oriko ne wuoyi kile romo kod moko kuom jokanyo mar riwruokno mar Lawi Jaoko Foundation, riwruok ma osebedo ka jolo som jopuonjre wacho ni gisebedo kod pek
e siro som nyithindgi kabile koro gikwayo piny owacho mondo koro med omenda mar basari. Ng'ama tiyo no obed MCA kata mbunge kata mana gavana to kiyude kitero kwayo mi filo form to ka jom komiti moyiergo ka gidhi gibedo ni manyo chok ng'atwa koro gitiyo gi jok mane ng'atgi. Nyalo onge lweta sani an gi jo form 4 gi jo form 3 gi jo form 2. Achiel kuom jotaa chenrogo mag Lawi Joko Foundation Dickens Owuor wach ni kwan jopuonji mathoth osebedo kod pek e yudo somo kabinde wacho ne kawo kal kuom ruogne maromo jopuonje 150 koro osejol e yor basari. Nyaka nyo chakre dwe mar 2 higani osebet kokonyo nyithindo hasa e weche mag somo. Nyatike wan gi pek mar somo nikech pesa mikele nyatike tin. Kiko bed no nyalo konya kenda. Onyalo konyo ng'ata mo onyalo bedo gi sida. James Ouko Ngola, menja nyuol mogigo mag God Kwach e subkonto manyatike wach dire mar piny owacho mar oromenda mar somo ne skunde wangsa osथियो som nyithindgi e sikunde. To pesa go ok donji e wangsa machun japuonj kata jopuonj mag sikunde go or nyithindo dala mondo dhi omany pesa. Koro miyo jopuonj bedo ga gi pek. Koro jonyuol moko kawo jopuonj ni joma richo to jopuonj ok timre nade ok giricho mak mana nikech sikul bende dwaro pesa. Komachielo jonyuol mowuok e gwenge mag Ongoche e subkonto manyatike ywago bor mar sikul kama nyithindgi koro some ka giwacho ni bor mar sikul oserocho som nyithindgi mathoth. Sekondari wan go mabor Nyandema. Kuom nyathi manyako nyathi wuok sa 11 nyathi dhi kende sikul Nyandema. Nyathino nyalo yudo sida, inyal repe, inyal negi. Koro wakwayo sirikal ng'inu Ongoche primary school mondo lokno secondary school. Nyako en delegates ok en ng'ama otegno. Be ok onyal wuotho kende kodhi miles mabor kaka Nyandema. Nyathi nyalo mako ich ka sani pok oromo nikech odiye tie bungu gokinyi sa 11:30. George Juma, Ramogi TV, Migori. Oganda Luo nyoyo mor ka jower makaluo kaka Costa Ojwang, Prince Inda, Suzano Wiyo kod mamoko nyo moro pap. E kinde nyasi motisini Fish Market Experience, nyasi manyo Bagia Lab Mauru Garden, Sebure Nairobi. Nyasi no nyo osir kod kambi Maral Media Services, kendo no kelo Oganda Luo kanyakla e mor mar dialo wende kod jower machon kod manyasani. Jofo mag Ramogi TV kod Ramogi FM manyo chope nyasi no. Opo ni nyasi no ne en yor dialo kido kod nyadhi mar Oganda Luo. Attend Kami Maral Media Services, kokalo kuom chairman, vice chairman, MD Marwa, directors duto te mami wa thuolo kaka Ramogi FM gi Ramogi TV mar biro kao otieno ma kawuono ka wariwore kod Fish Market Experience kata festival mokelo Costa Ojwang gi jowende mamoko machalo Suzano Wiyo, machalo Brian Sigu e kin mamoko mar songo ne piny mangima ni mae kitwa kaka Oganda Luo. Ineno kanyo ka nyatiti gore gi kit ngolo mangiso wan kaka Oganda Luo, kitwa gi timbewa mane momiyo wan ka. Mise mar Ramogi FM gi Ramogi TV kokalo kuom chenro marwa en ngiso kitwa gi timbewa, weche mamiyo ji puonj, bedo gi ng'eyo. Oganda Luo wacho ni bedo gi ng'eyo e chakruok mar rieko, mane momiyo wan ka e yo machuok. Wakoyo machielo kendo nyakwaro Mgajwang' e chenro ni maro imore. Aneno ka Peter Ozum wacho ni piny orumo wechego mag nek mar obila lit ne oganda. Chieng'o mwaka nitie Kisumu wacho kata ni gin kanyo gi familia mare, gin Kibos, gin kanyo ga Twech Nyar Gidan, John Tejeri kod Vicky Sasha gimora ahinya gi chenro ni mar oimore. Wacho kanyo ni eno wacho ni tutam. Haya, neno bende kanyo ote
mano mar Caroline Horicho. Mwalimu wacho kanyo ni obila dwaro hocho makende kendo wacho ni entiere dala mar Seme mora ahinya gi chenro mar oimore. Mandela Oniela mar Kibiri wacho ni ne budho kaka pile gi familia mare kaachiel Christine omor gi kaka Ramogi TV kelo weche manyien puoch gi pak ne wuo Kibiri Raymond Omolo kuom riwruok gi jo SDA mondo mi girang wechego kata yore minyal thiedhgo tuo mar kansa kendo konyo jotuo mantiere kod tuo makamano. Kendo bende ote kanyo mar Samuel Oyugi wacho no paro ni CBC and deal breaker, wacho ni not focusing on theory, giketo practical concept, wacho ni onge gima biro mayom to ka sirikal nyalo keto somo bed manono ne nyithinde pacho kae, wacho ni mano en gima nyalo molo ganda. Karo Achila ntiere kodwa kato Dave Tomani kacha ka intiere kodwa chendo in bende Jack Jawarianda bende wacho ni kaka pilo sechekin hoyo matenya kora mgajuang Meriketra Ramogi TV waduogo kae agesigana makende weche moten record ng'anyo adonde mag ng'anyo magana 224 bende waiko ni yo makare kikidhi mabor. Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforests, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. En gima konyo e ngima mapile, to ken gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'oga ang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar, ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth, nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira maki wi bari seche te idhi adhi osiptal wacho ni anadwa ni mondo kawuono pima remo. Penj laktar wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Chonga gilo emo miacha no kama chonga emo semia sudo nyime. Mondo yudwe ni kaka sikiza tune mari D*860* 418#. Ramogi TV en od jower duto. Machiegni kendo nyakwara mgajuang. Ng'anyo madwe mar 6 2024 en andika ma ok biruchore mayot e pach jopiny kod sirikal kaluwo. En ng'anyo manomiyo jatend piny holoko pache kendo wito oko paro mar chik omenda mar 2024 kendo wuoyo bende but jotend migepe. Magi duto ne ok obiro mayot. Jomoko noweyo ka ngimagi ong'adore, kamoko bende pod nitiere kod mbala kod songa kendo nyaka sani pod gimanyo ratiro. George Bati olosonwa sigana mar adhonde ng'anyo 2024. Kata obedo ni nogo ngero ni piny ni kod raba. Rap piny nyalo bedo ni olal e lwet jarucho kendo ok ne ruch ngang gima notimore e piny Kenya dwe mar 6 higa 2024. Bith mar jomatindo mane paro ni ne onge kod nyalo ne owuok ka ojany kendo bang' ng'anyo manoyiengo abind ruoth. Ne en ng'anyo
mane ota kod jomatindo ma ok oyiengore weche mag siasa kata e dhod oganda moro amora, ng'anyo mar Gen Z. Tol manomiyo ng'anyo muoch apoya Kombasa en paro mar chik omenda mag 2024 mane tend Kenya Kwanza mane ekawo tiyo kuom higni 2 ne geto tiyo godo e siro bajet mar trilion 3.9 mane gigeto riembo godo piny Kenya e omenda mag 2024-2025. Ne rowere mathoth e pachoka, osuru mane oketi e paro mar chikno ne dhi medo ng'ang'o korgi ma onge mar tich ne osebedo ka othung'o. Because kama ni salaries are being increased, si watoto who are not being paid, wazazi wetu ndo wanaumia. Sinaona hao ndio wanakuwa increased, but sasa pia tax yao inakuwa increased. Sasa mimi nikienda kwa streets, naenda hapo kutetea mzazi wangu, juu kama yeye hana, mimi sina. Yeye ameenda kunitafutia. Sasa unaenda hapo kutetea watu wengi sana, alafu watu unaenda kusaidia, unataka kutetea, wako hapo pia wanakuambia ati no. Alafu baadaye atakuja ajilimit to some certain luxuries, withdraw some certain things cause economy ni mbaya. Na juzi ulikuwa unafaa kukuja useme hapana, unaona? Sasa economy ingekuwa mbaya kama ungetokea kwa unaona? In my family, I've lost my auntie, my mom's sister. I've lost my grandmother to cancer. And then seeing that they are going to start adding these taxes that are going to increase the cost of care to cancer patients. I have a child, and increasing taxes on diapers and as a woman on sanitary towels, it just didn't make sense to me at all. The cost of living, the basic cost of living was going to increase, and the taxes that were being accumulated as a result of that wasn't being directed towards, I don't know, development of the health sector or education or even infrastructure. We are seeing politicians moving around with these big vehicles and planes, and they have these fancy watches and clothes and all that. For me, it didn't make sense to me. So it was a lot of frustration. Personally, I wanted to be part of the voices. The main driver for going to the streets was the finance bill. And it's because I'd done a project in Kibra about period poverty from a fellowship that I was doing the previous year. And that eco-levy tax it just didn't sit right with me. And it's the first time I actually just got into seeing what period poverty does in the country. Matindo chunygi ne ong'awre ka gikoni jotelo ne obedo sidindi kendo keto wich teko ka onge ng'at mane nyalo dewogi kata bed ni ne gisegolo duondgi ka gikoni pach chik omendano ne rach. So before the finance bill was read, I came in actually with some friends. There was a part for public participation where we write a petition and submit it to the parliament physically. So we went there, but we were told we can't enter because of our dress code. We were told to come back with official wear, so we just returned. Bang' ne fwenyo ni onge duol mane nyalo gwelgie kendo geno gino selugo kawi sunflower seche mag odhiambo. Ne gigo turbin kendo yango lai mag tudruok manyasani kaka kar ng'ogo oko mopong'o chunygi. Gima nochakore mana ka ng'ur ne ogidore kendo landore mapiyo e mbui mana kama petrol. X, makinde mokalo nong'e kaka Twitter, TikTok, kaachiel kod Instagram, nobedo moko kuom kuondego mane tudruok obede motegno e kind jomatindo ka gidhiro dwaro margi mar neno ni owit oko paro mar chik mar omenda mane gikoni oting'o osuru madiyo kor japiny. We didn't start to reject the finance bill in the year 2024, but it began in the year 2023. But now in the year 2023, we didn't have those clauses that really touched on the young people, especially those who use the digital platform. Remember, on digital, the digital creators were going to be overtaxed. And even today, of course, they do tax. We pay 16% for us to get that blue check from the Twitter, X. And so when we realized that we are being charged for content creation, we went deeper to read the Finance Bill 2024 and realized that the entire document, the entire proposed bill, was so punitive, and it was against the will of the young people, because we felt like
we are being overtaxed, yet we don't have any job. We are doing nothing. And so we had to ensure that we reach out to the members of parliament. Remember, there is a time where we did Salimia MPs, and we found their phone numbers. We tried to contact them, we called them, and even to send them direct messages on WhatsApp. But then they didn't listen to us. So that one gave us the mandate to ensure that we exercise our constitutional right. That is Article 37 of the Kenyan Constitution, which demands that we can go to the streets to protest if we feel like we are offended and affected by any bill in the parliament. Oporo mane jomatindo goyo mbui noloko siasa mathurka. Kopogore kod tienge mamoko, Gen Z ne oketo genogi kuom jotelo matene kata duond buche midewo e pachoka, ka chenro magi ne tae mbui kowuok e konde mopogore opogore pachoka gi dwaro achiel: yudo duoko. Lai mar tudruok mar X ne olokore kar romo. Rowere ma pachoka kod modak e pinje maoko ne romo kendo kolo e twak mar paro mar chik omenda ma 2024 ka ging'iyo thuoke maricho. The most important thing that the spaces played is that the civic education part. Remember, not all the young people had read the finance bill, but most of the young people had read the finance bill. And so we could bring in experts on those X spaces. We could bring in those who have mastered all the clauses in the finance bill to explain to the audience what the Finance Bill 2024 means to the people. And so when we brought in those experts speaking about the finance bill, you find out that any person who had not read the finance bill and had something, there are so many clauses that are so punitive to them, it used to judge them. And it actually, when you are charged, you automatically go to the streets. And so the X spaces actually, besides mobilization, we use the X spaces for civic education. Kuonde tudruok mag mbui bende ema jomatindo ne ochane kaka gidhi romo ka gichako ng'anyo. Kuonde ma obila nitie kod chal mar alwora mane gibage ng'anyo. Tarik 18 dwe mar auchiel 2024. Ichwang' mar jomatindo ne ochodo tonde mag mbui kendo muomore nyaka ya peni e boma ma Nairobi. Malcolm Okayo kod jowetegi mamoko no piare oko kendo dhi ndara. Me and my friends, the first day we didn't have shirts. So unakuja tu venye huko, hadi hivi venye niko naweza kuja tu hivyo. But una firimbi, you have the whistle, you have the flag, a mask, but a mask was for everyone because you're tear gas. So a whistle and a mask and a flag, hiyo ndio niseme the key main attire unafaa kuwa nayo. Just come with whatever you have, but just carry a whistle and a flag and a mask and water. Ne wang'anyo mamuol. Tarik 18, tarik 20 dwe mar auchiel higa mokadho. Lakini sirikal noneno wich kuot nikech okwongo ne giparo ni gik mane timore sana Nairobi ne gin tugo, ne gin tuk nyathi. Kata wajumbe moko ne wacho ni maka ginene, maka artificial iluongo nango AI akia ni luongo nango gi dholuo. Lakini ng'eny wajumbe ne koni maka tugo. Jok modhi ng'anyo ka maka jomoor gi jomoko, maka ok jo Kenya madwaro lokruok adier. Finance bill ni ber. Lakini koro ka gineno ni kara jo Kenya wuok mang'eny, kich tarik 18 ne watin, tarik 20 ne wamedore. Koro sirikal neno ni gini kara en adier. Koro gineno wich kuot nikech negisekoni jo Kenya ok ni serious, joma ne nodhi ng'anyo ok ni serious. But bang'e ka gineno ka gini serious, koro gikoni we wakel polise. Odiochieng'ni ne en miel kod wer e chuny boma ma Nairobi. Wan obila ne tin kendo kane ochopo odhiambo, jomatindo nowalo gam kendo wuok gi singo achiel mar dok e ndara tich ang'wen tarik 20 dwe mar auchiel 2024. To mana kaka ne gisingo, tich ang'wen tarik 20 dwe mar auchiel 2024 ne gichako chokore e boma ma Nairobi kod bombe mamoko ka kuku mare to ne timore e chuny boma ma Nairobi. Nyadendi Shakira Wafula ne ochimo obila gi ng'ong'o kendo nyise ni en owuon ok odwar paro mar chik mar omenda
But the guys I was standing with at that point, we came to an agreement that if the police come at us again, we wouldn't move. Because that back and forth, there was no progress. We were saying we want to go to Parliament, and we were just having this like back and forth with the police, and we were not advancing towards Parliament. Unfortunately, when the police actually came, I found myself left alone, and a lot of the people we were talking with had already retreated back. And for a second, I wanted to run back as well. But I made that decision, like I'd already decided that, agreed that we are not retreating, we're going to stand. So the best I could do, one young lady against 4 police officers, was just, run my mouth and hope it saves me, and it actually worked. Dwaro mar Khalif en neno ni otim lokruok ne pach chik omenda ne oketo ngimane andaki e kinde manorakore kod obila mane ochako tiyo kod bunde e keyo jong'anyo. Na hata pale nikipata mbele sisi hata mambo again si mambo na financial bill au nilikuwa nimejam juu na cheki karawa napiga dem like hata kwa Bible kwa Quran naomba msipige madem like wewe manzo uko na gun umejidefend kila kitu dem manzo juu uko na maji na flower seriously unapiga dem na tear gas like wewe ni mwanaume bro like so mimi pale nikienda pale mbele nilikuwa nataka hiyo cop like honestly hata sikujua nafikiria nini but nimejam juu sisi yangu. Nikienda hapo mbele, bebete na gutuka nilikuwa peke yangu. Like kasi yangu imenipeka pale mbele like nilikuwa hapa alafu like a few meters hivi kiasi ndo sasa walikuwa. So time ndo nikafanywa cop kama gota, nikafazile mastingo deadly. Eudi chingono Emane Rex Masai rawera majegni 29 ni uchiele gi magine bamne karembe mole apaya ma ochwe owito ngimane. Rembrex ne omedo mach e chunjo matindo. Kendo gidok bagoromo e mbui mar chano ng'anyo machielo. But then we came back home on that day in the evening, and we asked ourselves, what are we going to do, because these guys are still proceeding with the bill was actually proceeding to the second reading, if not the third reading. And so we decided now to do X spaces, because recently we had just called people to come on the protest through posts and the hashtags. That's the hashtag Reject Finance Bill. But then we found it was so prudent for us to have a verbal communication on the digital platform. So we started hosting spaces. When we did that, is it on 20th? Yeah, it was on 20th. Where by now the young people were so charged, and most of them, they were ready for anything. So we went to the streets because we realized that most of the young people were arrested on 18th. And so we decided, let us go as many as we want to go to the streets on 20th. If they arrest us, let them arrest everybody so that we can fill those police cells. And so the protest escalated across the country. Mombasa, Kisumu, Bungoma, Nairobi, Nyamira, you saw what happened. But then we were building up towards going to the parliament. Kuna complain hapo juu sababu kaonekana kanifanyia hivi, mimi nikamfanyia reject. So time namfanyia reject ndo akanipigania hiyo maji. So kunipigania hiyo maji sasa niko like asirika ikapanda zaidi manze jo kiatu kwanza imetoka simu yangu sioni simu yangu manze sasa nikaanza ile ngasa tunataka kupata hiyo kitu manze yani tumejam sasa yani tumejam. So again manze nikashikidia tena another chick tena itwangaje Stephen Wanjigo alikuwa amevaa kala green nitongaje flare nikaziza mvua nikashikidia the same person anapiga na dem tena time niko like surely man go yani aje tena nikachukua dem kama baby girl mama manze jo like nili feel too sorry for her nikamchukua tena nikambeba tena the same time nikienda tena kumchukua tena the same pass the same yo quarter cannon ikanipiga tena mara ya pili. Hapo sasa mara ya pili ndio watu wanachikiza ma incidents ka happen. Majalen kona skazu kundani. E bombe mamoko mopogore kod boma ma Nairobi bende jomatindo ne owuok gi dwaro achiel. Nyiso jotelo kod ruoth ne ok gimor kod kaka itayo piny. Other issues zilikuja after like extrajudicial killing, kulikuwa na police brutality and many more other things zenye zilifanya tukaendelea kutoka nje.
yeah, there is a pride in knowing that you are fighting for a change in your country. So, of course, I felt like I am creating an impact. Being part of the movement and ensuring that we create a better future for everyone made me feel like I am doing what I'm supposed to do as the Constitution, demands of me as a Kenyan citizen. Ng'anyono ne omuomo kendo wuok e mbui koda piny. Chenro mar jong'anyo mag Gen Z mane gitiso ni Occupy nodonjo nyaka e ute lamo. Reject the finance bill. Reject the finance bill. Ka giluero jotelo e wi chung' margi wi paro mar chik omenda mag 2024 kendo ka gigeto wuoth nyaka e od bura tarik 25 dwe mar auchiel 2024. It's when the politicians and everyone was talking about it in churches, labeling us as paid criminals and all that. So I personally took that to heart, because when you look at it, what they were trying to do was reject the finance bill, which would benefit every citizen regardless of the age. But the little support you're getting, it's from our peers. And our peers, some of them are still afraid of dying, obviously. And our parents are afraid of losing us. There's a child who was shot in a bus with a stray bullet. And that's the thing that radicalized me for the protest. And I said, okay, now there's nothing funny about this. I mean, when you're out there on the streets and it's tear gas and people are returning, officers are returning the canisters to the cops, that's a lot of fun. But when it came to the claiming of a life, I thought, hey, now we ought to be more responsible with our image. We ought to say the things. And that's the thing that radicalized me. Koro polisi kano bire ndara, to polisi mano chako goyo jong'anyo. Kich gine mane gichako diro tear gas. Gine ma gichako goyo bunde. Nikech tarik 20 kata kapok wachopo tarik 25 emane Rex Masai othoe. To Rex Masai tho ogoye bunde gi katoke oringo away from the police. Yani oringo kowuok kuma polisi nitie. Matieni manga ma ne onge silaha moro kata gir lweny e lwete mano nyalo wacho ni polis koro yiene mar mondo mi orakre kode. E kinde mane jo od bura twake e od bura ka gikalo paro mar chik omenda mag 2024. With mag rowere mag Gen Z ne chokore oko e boma ma Nairobi. Amedi mar ng'anyo ne otamo wang'e riek kane Gen Z omuomo ka girieyo od bura tir. Were bura mag Gen Z ne omuomo iro malungo wang', bogi mag pige ma ilo del kachiel kod magina mar obila ka gichimo od bura gi ng'ong'o. To mana ka diemo wang', ne gimuomo chendo od bura kendo thuru nyaka iye. Mr. Speaker, sir, I'm here to address you. You must go. Malcolm paro kaka chieng'no piny ne lich. Watu washa nini? Like yenyewe tunaweza fika parliament. Tukakaa hivi, tukaingia. See, we were just following the crowds now. Siko huko mbele kwa the front lines, but I was among the bunch that was up ahead. So when you to me like, wow, you could literally feel, okay, personally, me really feel kuna some sense of achievement. Like, nye tumefika parliament juu literally ilikuwa impossible na tunaweza kufa leo. So the point ati tunaenda ka leo tutalala home, hiyo hadi haiko ina cross. Tulikuwa tunataka kufika parliament. Personally nilikuwa najua sitarudi home, but nilikuwa najua sitakufa pia. Sasa sijui aje. What we are doing ni back and forth. Tunakuja, tunaingia, then wanafire, tunarudi chini. Kila mtu chini, we go down. Then zikiisha, tunarudi tena juu, tunakam chini, tunarudi chini. So ikatusumbua sana wakati tupia nyingi sana. Tukamua. We marched to the streets and the finance bill document was being passed in the parliament. By that time, I remember Moses Wetangula saying that they have a quorum so they can transact business. Transacting business, the punitive bill. So we marched to the parliament. I remember very well when we approached the parliament. Personally, I had to host a space again. I used my phone during that event on the streets. So I had to host a space again to ensure that
those people who are not on the streets can hear what is really happening on the ground. Yeah, those guys who are in the diaspora, those guys who are not in Nairobi, and they feel like they want to just to hear what is happening, because that background noise, the police shooting against us, throwing canisters, and even using those water cannons. Kata obedo ni moko ne ochopo nyaka e yod bura, moko kuomgi ne ok ogiko chopo bang' chielgi kod magina. Ok tin ni abich ne rembgi olak bang' chwadgi magina kendo wito ngimagi. David Chege, jalony e weche mag mbui kendo japuonj nyithind jo Sunday, ne ochulo gi rembe kedo mar neno ni pach chik mar omenda magana 24 ne ok otiyo. Mana bang' dakika matin, jatend piny nogolo duonde. Jatend piny nogo bade kendo wito oko pach chik omenda magana 24 kaloch odok ne jomatindo. And therefore, I will not sign the 2024 finance bill, and it shall subsequently be withdrawn. We achieved more than any other generation has ever achieved, because it's not easy for the president to reject the finance bill, especially when he's the one who is championing for that document. Ng'anyo mane onge kod jotelo mung'e. Josiasa ma ideo kendo ne ok oyiengore e dhoudi mane jomatindo go wuokie nonyiso teko mar rowerego nigo bang' riwruok kanyakla. Kata obedo ni ne gidhiro dwaro margi kanyakla, okak nochako neno e kinde mamoko kuom rowere mane ni mbele ng'anyo ne ochako ywa ng'ich kendo ywa tiendgi chien. We said we are partyless. It is because the existing political parties were not working for the demographic that is the youth. And we the ones who were on the streets were not catered for. We didn't have space at the table. When we said we were tribeless, it meant that for far too long, for close to 6 decades, tribes have been used to galvanize us away from the common good of nationhood. And when we said we were leaderless, the existing leaders at the time were not speaking, were not saying, were not doing the things that we wanted them to do. Mokwongo bedo gi grube ma opogore grube gi osega bedo mang'eny kinde duto. To onge saa mibro yudo ni kila ng'ato biro obet e grup achiel. Ok onyalre. Nitie jok ma nyaka biro dong'ega kuond moko. Lakini kwa nyalo bedo gi gol achiel ni gini mwadwaro ne Kenya, to wagore ne grube mopogore biro to wagore ne gino, wabro loyo. Lakini kwa dwaro ni wariti mondo wabed watekan achiel e kwa kel lokruok, ok obro nyalore. Ng'ato kik wuondi ni inyalo yudo lokruok ka in e iye. Kidonjo kamoro, ibro timo gik moko kalore kaka itime iye kanyo. Onge ng'ama nyalo wuondowa ni en very powerful, en gi ngufu ma kodonjo kamoro to nyalo loko gik moko. Koro jok mane wan go e kedo to nowuok odhi donje ute moko. Ok anyal wacho ni gin gibeda ndhoga, to bende ok anyal wacho ni ok gin ndhoga. Lakini ji ne nie kedo e yore mopogore opogore, to ji ne nigi nia bende mopogore opogore. Koro gin nyalo bedo ni nia gin bede kedo, yudo nying mondo gidhi kuma gidhi. Kata obedo ni josiasa ne chalo moloko pachgi kendo weyo go korgi bang' ng'anyo mar Gen Z, adhonde mag rem pod omako chuny familia ji 60 manonegi e kinde ng'anyo. Familia mar David Chege pod adhond ng'anyo mako chunygi nyaka ne neguorgi tarik 25 dwe mar auchiel 2024. Lokruok mane wagore ne, especially kuwuok kuom sirikal, pok obedo. Kendo gik mosebedo kwagore ne kaka somo ma nyangafu, thieth makare, chiemo, gik moko kaka uchumi, pok omedore, pok obedo maber. Omiyo
okanyal wacho ni kedo wa dhi kanono nikech pod wan e kedo. It's been very devastating for not just me but the entire family. It's been a hard year learning how to survive without him. Having left a gap in our lives, a very trying year. As far as investigations are concerned, nothing has been forthcoming so far. For 12 months, we haven't heard anything from the investigative bodies. We haven't heard anything from IPOA. We haven't had any communication from government. No letters, no documents, nothing. Bende negichopo dwachgi. Kata obedo ni paro mar chiko omenda to ne owit oko. Dhiro lokruok e weche mag telo kod siasa pod dhi nyime. Ng'anyo mar Gen Z e higa 2024 ne oloko sigana mar piny Kenya. Ne gichiwore kod rembgi gi tekruokgi ka gitiyo kod mbui e neno ni ratiro kaachiel kod duondgi owinji. Ne githinyore bende apeini ka gidhiro dwaro mar kelo lokruok e piny Kenya. Kata bed ni adhonde kaachiel kod mbala pod nitie, chuny mar dwaro ratiro pod dhi nyime. Diponi gibiro yudo lokruok ma gidwaro e piny Kenya. George Bati, Ramogi TV, Nairobi. Koromgo jong mano kanye kaka chal mar weche osebedo kanyo kokelni o makare gi George Bati penjogo gin penjo ma ngama pod bro duoko podokong'e kata kamano ng'e mago mag tuke club ma Nairobi United da jolocho kombe adhula mag FKF Cup banglo club mar Gor Mahia gonde 2-1 e finals mano bagi alap ma Ulinzi Complex. Franco Oya nomiyo Nai Boys gol mar gi mokwongo e dakika mar 7 kapok Ben Stanley omondi lone Gor gondgi e dakika mar 37. Tok jotugo wuok e yweyo, Nairobi United no medo gol mar loch e dakika mar 73 kokalo kuom jatugo Enoch Machaka. Nairobi United bende gin joloch lig mapiny mar NSL biro ting'o nying Kenya e tuke mag CAF Confederation Cup. Kogalo kumachielo owuok Hach ma onge okombe season mag 2024-2025 bang' Police FC ka okombe mar adhula lig maduong' e pacho kae. I think vijana wangu wamecheza to instructions up to the end from the beginning. I think tulimiliki mpira lakini kidogo tukapata bao, Gor Mahia wakarudi kwa mchezo na ikabidi second half tena to re-strategize. I think second half tulirudi na nguvu zaidi na nadhani mlio tukaweza kupata bao, tukazuia vizuri, nadhani vijana wangu wametoka na ushindi. Rasmi Nai Boys, Nairobi United, mabingwa wa Mozartbet Cup msimu wa 2020. Club mar Posta Rangers oketo tiendgi achiel e dong e lig maduong' mar adhula pacho kae tok lo club mar Naivas gonde 2-0 e tielo mokwongo mar laro thuolo achiel kende mar FKF Premier League. Tugono mane obagi alap Mathika Stadium no obedo ma onge gol dakika mar 45 mokwongo kata kamano jatugo Felix Oluoch no lo gonde 2 ne Posta dakika mar 64 gi 68 kendo omiyo Posta geno mar dong e league. Naivas FC mano teke thuolo mar 3 e chung' mar league mapiny mar NSL nyaka koro yud loch e tielo mar 2 ma ibiro bag tarik 2 dwe manyien e alap ma Murang'a. Club no ma ibiro tugo e league mar NSL season ma higa 2025-2026. Jatugo machon mar Harambee Stars Boniface Ambani oyier kaka jakom mar FC Leopards e yor yiero mano bagi odiochieng' ma kawuono e alap ma Kasarani. Ambani noyudo ombulu mar 1,101 kendo yombo Inos Mutoka mano otieko thuolo mar 2 gi kura 682. Kumachielo Isaac Mulini noyier kaka jagoro maduong' mar tok yudo kura 656. Newton Lime ne hape oluar bang' jogo kura mi thuolo mar bedo jakene club no ka noyombo Edward Buhaso gi Patrick Kanyange. Ambani kao kom kowuok kuom Dan Shikanda ma osebedo jakome club mar Ingwe kuom higni 8. The incoming team, please go out there and look for players, not just in Nairobi. Go to the mashinani huko chini and we can get those players, nurture them and build them and have a strong team. I'm leading a vibrant team, a team that
is the only team that can fill Nyayo National Stadium, can fill Machakos, can fill Dandora, and can fill any stadium in this country. Well, so much we have to expect from me and the office, the guys who have been elected. So the work starts immediately tomorrow, because you need to understand the league is over, and we need to release the players. We need to know who is remaining, who is coming in. So much to be done. Club mar Chelsea odonje tielo mar quarter finals e tuke mar Club World Cup bang loyo club mar Benfica gonde 4-1 otieno manyo